tuichukue. Kwan dhi mbele nyakura mgajwang' kuom kinde mokalo, tuo mar nindo mikelo kod lwang'ni mar maugo mong'ere gi dho ngere ni sleeping sickness nohinyo oganda modhuro ka moko nodar e miechgi. Jomoko to nowito nyaka ngimagi. Bedo ni tuo nindo en achiel kuom tuoche midendo ni neglected tropical diseases. Migago mar thieth e piny mangima, World Health Organization, koro dhi nyime kod keto okenge makedo kod tieko tuoche gi nyaka sani. Giseketo chenro mar pimo oganda e counties duto mayudre imbo mar piny Kenya kutenre kod tuoni mar yango mapod landore, kendo ng'iyo ka bende oserumo koso podi mar mondo mi okonygi e yango rumo mar tuono, kaluwore ni tuono nomuoch pacho ka mogik higa mar 2009. These four signs include tuoche miluongo ni neglected tropical diseases. Tuoche gi gin tuoche ma sirikal mamalo kod county government ok ketnigi mahino moromo kuom pesa kata kuom gik mipimo gi kodo. So right now WHO has targeted 6 neglected tropical diseases mondo bed eliminated. Mano nyiso ni ka gibed eliminated to koro gionge in the community. Koro kawuono wan Kisumu ka mondo walos oboke moro manyiso ni tuoni ok chand ji ahinya, kendo wanyalo wacho ni orumi Kenya kakae. Koro nitie counties ma watime sentinel surveillance mano ket kuonde mipime jotuo, mano en Narok, Bungoma, Busia, Migori kod Siaya. We have been working on neglected tropical diseases since 2006, and indeed we started with sleeping sickness as the first disease. Now they have grown to about 6 diseases. And for sleeping sickness, we started by looking for diagnostic solutions because it was probably one of the most neglected areas. Here in Kenya, the country has done a wonderful job, and the last time a case of sleeping sickness was reported was in 2009.